Nyokoro mga joang machiegni kinyi makono ntiere kar kae nonro mar gazet chako sane ata ikanyinga pod Clever Soluoch jagisumo kanya kwar mokionya kach sangwa ntiere kae kod Jowi Raymond mondo mi okonwa mano kaka gazet chalo kinyi makawuono ndo jafuambo ka okolnwa gi weche gi wang'e ma jafuambo. Gazet makawuono oketo jogo ma odhi dala gi jogo ma oyudo tich manyien gi jogo ma oduogo e kuku mar telo ma pacho kae kata cabinet arwakni machiegni ber koda kanyaka yiko Raymond oyawre kendo machiegni. Oyawre Cleo. Chio nade? Chio maber Nyasaye orita. Mana in. Achio makare? Erokamano. Wae gazet ariyo ka wadaranga ne ite mokwongo mar Daily Nation. Mondo ne kani weche momi pe gazet mar Daily Nation kama mokwongo lendo mano mar jotend migepe en momi pe karka. To iwacho ni ero mago mag yiero jotend migepe manyien mowito lemo gi bende omi pe karka ite mokwongo ni. Tagene en sigana momi pe ite mar 4-5 auchiel 7 kod mano bende mar 8. To marangi mane ite mokwongo ka mondo dhia sigana moko bende. Erokamano ahinya. Yiero manotim odiochieng' manyoro. Mokwongo dawach ni ok okawo jo Kenya gi buok. Nimar nitiere nyinge moko manosega liekore. Edha kokadhe mbui kata mana mbaka migoye e kor apaya gi. Nitiere nyinge mane ji osechako fuono achiel kachiel. Koro gikone to ne gibiro. Mak mana gima ne koro no temo chacho ji matin en chung' mar duond bura mar ODM. Nimar kochopo odiochieng' mano nego beni koro igolo lendo ni ne nitiere chung' mopogore opogore. Secretary General ne wacho mare, Governor Masea ne wacho mare, chung' nopogore opogore, but gikone to ne waneno maendi. Ang'o manyiso kata ang'o ma biro gi maendi en ni chal ka gima koro gach siasa kata gari no midhi tigo de siasa mabiro koro chal ka gima idhi ban mondo mi olos manyien. Mane mapani end result kata giko mar kwano migo kaendi Cleo. Kama ne chal mar wach bende nyakoro moke juang wadana ne jogo ma oyuto gi jogo ma bende ogwe ma oko ma odhi dala. Wanyana mana kar kanya koro moke juang mana kama gintiere gin jogo ma notiye sirkal wacho sani kama gintiere manyien modonjo kanyo aneno Wycliffe Oparanya, nitiere kanyo Opiyo Wandayi, Hassan Joho, John Mbadi, Kipchumba Murkomen mano duogo kendo Rebecca Miano mano mabende ubire list mokwongo chacha ka gima gimoro notimore. Salim Vuria oduogo bende, Alfred Mutua oduogo, JB Muturi mano Attorney General machon bende duogo list koro kae kaka jatend migao ka Stella Soy Lagat bende koro duogo kao kara mano Aisha Jumwa. To jomage modhi dala nyakoro moge juang kaka ineno gi karka ne wasetang'o nigi achiel kachiel mana kaka gintiere mana kama ineno gi kae ke wacho ni ero modhi dala oting'o Mithika Linturi, Eliud Owalo, Aisha Jumwa, wantie kanyo kod Professor Njuguna Ndung'u, Susan Akumicha, ntie Florence Bore kod Penina Malonza, ntie karka kod Ezekiel Machogu, Simon Chelugui bende odhi dala, Ababu Namwamba kod Kuria. Yiero makamagi kineno gi bende Jowi odhi chalo nade kama gintiere karka. Ng'ato nyapenji gimomiyo ayeni gazet ndiko kaka mopogore opogore jok modhi dala gin ji 11 space moro bende nyaka bedi. Koro nyakwara mok jang kik penjre gimomiyo picha mara Malonza ni omako kuonde 2 oyo 5 gi okwako ka ma idwaro mondo gibed 6 mondo migi balance ne dwaro moro obed malo kata moro obed piny. Koro kinene ka omakre obedo mabor dichiel mane kaka entiere. To jogi kineno jok ma replace kata jok ma kawo kargi ineno gi yo machalare kalure kod lony ma gintiere godo. Odhi neno lony mopogore koso odhi neno mana jomokete migepe kalure kod osiep ma gintiere godo jok mosebedo ka yiero jo. Mokwongo Cleo, ofis ma ker ma pacho kaendi omako en ofis siasa. Koro gigi te kata gitimo gi mondo mi gikel jolony manyalo bero weche mag dongruok pacho kaendi. Itimo gi kaka achiel kuom yorno mar keto yot ne siasa nikech ng'ata madonjo e siasa nigi lek mano iluongo ni short dream kata short vision gi long term vision. Gima kero temo kaendi kelo mokwongo joge Migosi Raila Amolo Odinga en achiel kuom temo go kwano mabor. Kara kok wang'iyo lony magin godo nikech koa chapo kata gi John Mbadi makoro kao apisino mar wechego mag omenda. Adier en gi lony mar aria
to gikone tiyudo kokele kanyo nikech wach siasa mondo mi okony balance equation mar siasa cha. Aneno kanyo endo migosi Wycliffe Oparanya be kokele e lony ma en godo gi weche go mag omenda, nimar mokwongo kata ne wacho ni en mano dhi bedo jatend migawo mar weche omenda, to kele kanyo endo mondo achiel okony e keto equation mar gwenge go ma Imbo kata Western. Kichaki biro ir migosi Opiyo Wandayi bendo kel, kichaki ng'iye malong'o idhi yudo ni nitiere kama owuok kibiro Nyanza, owuok Siaya. Kibiro ir migosi John Mbadi wuok Homa Bay. Gin gi lony, yes, lakini kichaki ng'iyo kata migosi Kalonzo Musyoka nodagi riwore gi migosi Raila Amolo Odinga, lakini kineno ng'ama okel kare, okel Alfred Mutua. Nang'o? Mondo mi kibiro los gari makanyakla, to koonge to ng'at achiel kawo kare. Aneno ni gino okel, yes, okel jolony, kata kamano nitiere kwano mar siasa migoyo e gwenge mopogore opogore ma jotelo gi owuoke. Mano kama watiere karkae piny ka bende e gazet mano mar Daily Nation, piny kanyo nitie sigana ma bende ochiw achiel kachiel. En piny kanyo en weche go mag jofwambo mane odiochieng' manyoro ne nitiere oko e ndara. Wacho ni en ng'anyo mane omako jofwambo buora, mano ka girango ratiro magi kod obila tiyo gi teko mang'eny ahinya kuom gi kinde mang'anyo. Kleo gima nyaka wang'e gi sani, kata gima nomora gi sani ni nyaka sama wachope ni jofwambo dwaro haki gi. To kane iketo kata nyinge jogo michich godo ni osebedo ka siro ng'anyo gi pes mosebedo ka wuok e pinje maoko, namora ahinya ni nyaka gi sani onge od fwambo mora mora moseket nyinge ni nyayo ng'anyo. Mano nyiso ni pod wane laigo maber mar kedo ne ratich oganda. To gi sani neno ka koro jofwambo kana odhi e ndara, matin ni nyiso ni nitiere gimoro marach. Kaka achiel kuom jofwambo ma pacho kaendi na siro ng'anyo ni mar noketo ayanga ywak mwasebedo godo ahinya to ne migawo no mar weche tudruok pacho kaendi, ma wasebedo kwa ywak na ahinya. En gino ma kata kade ber to weche mag gwelo gino nego beni keto kando, wan mane keto marwa no mbele kaendi mondo mi wang'i gigo moko kuom ratiro ma wasebedo kwa dwaro pacho kaendi ahinya, to kotenore gi weche go mag temo roko jofwambo e kinde ma bende gine weche gi mag fwambo gi keyo ahinya, to gi moko kuom weche magisebedo ka giwacho mag adiera mag siasa pacho kaendi. Koro en gino ma samoro wasebedo kwaling' ji mang'eny weni jofwambo wakadhe lwasi no makare, to nitiere weche moko ma bende walingo de chunywa. Koro ma achiel kuom lai kata weche go mwase chako mondo mi waket ayanga midhiero go mwasebedo kwa kadhe e tijewa mapile ka pile. Yes. Koro mogo jang pichni go ineno gi karaka achiel kachiel mago pichni jofwambo mopogore opogore. Ka picha mineno mbele kanyo mokwongo mano jofwambo mantie kanyo, gintiere jofwambo mantiere kaunti ma Kisumu, magi jofwambo ma bende ne ng'anyo ka gintiere kaunti ma Kirinyaga kod mano ma Embu odiochieng' no manyoro ne gintiere e boma no mano ma Embu. Kaka machielo bende jofwambo mantiere e boma ma Kakamega ne ng'anyo kanyo achiel kachiel, kod picha machielo bende kanyo mago jong'anyo mantiere mawuok kanyo e kaunti ma Nyeri ma bende nochopo kar kanyo. E ite mar adek nyakwara mogo jong' picha machielo madane mondo wane kar kanyo. Ma sigana mane dhi bedo maduong' odiochieng' no ma nyoro, kata kamano weche otimore, oluong twak kar jol ma jatend piny Kenya kendo owuok achiel kachiel mochopo kar kacha. To jo fwambo e kaunti ma Nakuru onene nade nyakwara mogo jwang' kama gintiere. Neno kar kanyo achiel kuom gi ni nyime kanyo kotelo jo picha bende ma wacho ni gin e thoth jok mawuok ga oko kinde mang'anyo gi, kata ka jok malosi onge to gin magikelno tipo go achiel kachiel. Ineno kanyo achiel kachiel ka ne gintiere boma ma Nairobi. Mombasa bende nitiere kar kanyo, kin mamoko ma pod nitiere ka. Ote mane gin go maduong' ahinya wanya neno piny ka mano nitie bana mano ndika maduong' kabisa. Ineno kano kone kona kar kanyo wanya nene full mondo mi kora ang'wa yude ibedo ni kod ng'eyo. Jowi ma ema neno ote maduong' ahinya mane nitie nyoro, owach ni we are not criminals. Mane kama nitie wacho ni don't crash the messenger. Wan mana jo ote, don't shoot. Shoot not the messenger. Bende nitiere kar kanyo. Maendi Kleo biro kotenore koda monj manotim na achiel kuom jofwambo e kaunti no ma Nakuru. Nikech samoro wanyalo bedo kwa ng'anyo tipenjo wani to ere kama ose shoot kata sama ose goye jofwambo bunde. To wan gi neno moromo kanyo achiel kuom jofwambo wadwa
ogogi ochiel gi magina ka ne menyo weche go mag ng'anyo mosebedo ka dhi nyime pacho kaendi. Kochopo kama koro jafwambo inyalo go gi bunde. Ok wanyal wacho ni obuoth ne obila nikech mondo mi obila kaw bunde mago kata kano oleng jafwambo to magi achiel kuom midhiero mosebedo ka kadhe. Nitiere moko ma samoro wasebedo kwa kadhe to ok wameny. Koro achiel kuom jogi wana jo ote kinde duto wasebedo mana kwa menyo weche go ma owinjore kata ma otenore gi gigo ma jopiny dwa none adiera manitiere. Koro kochopo kama koro igowa gi magina ma koro chopo kama koro wawuok oko ayanga. Nitiere moko be ma sirikal osebedo ka diyo ahinya to mago ma naneno ka jakom mag jofwambo bore ma Nairobi kaendi Mikael Zubeda nowacho ni achiel kuom gik mabende waywago en sirikal temo diyo weche go mag owendni ma osebed kimiyo ute fwambo nikech mago e kuonde ma konyruok mag jofwambo wuoke. Koro kosechak dinwa dho kapu to matin oketwa e ngaji. Koro waywago gik ang'eny ok mana achiel gi magina kende. Koro moge jo mano kaka ne weche chalo e kaunti ma Nairobi kod kauntis mamoko ma bende ne ng'anyo ma kamagi nitiere. Kaunti ma Homa Bay bende ng'anyo nobede odiochieng' manyoro Alebish gi noluona gi achiel kachiel odiochieng' manyoro kendo gikelonwa ler e wechegi kama opogore nyakoro moge jwang' sigeni thoth mano kang'irango kanyo are ite mar 4 nyaka ochop kacha ite mar 8 gin wechego moselos e ite mokwongo to ahinya nitie achiel madano warangi e ite mar 7 ka iwacho ni mae dhi bedo baptism by fire. Wacho ni what awaits Mbadi at National Treasury. En jakom mar ODM ojaod bura mogwel en tich modhi donje thuolo mokwongo to wacho ni bende kako nagi mae thuolo mokwongo mwayudo mar bedo e lemo mano mar jatend migawo mochung' e weche mag omenda pacho ka odhi chalo nane. Mokwongo kanyalo paro Cleo lek mane migosi Raila Amolo Odinga ne godo kane dhi bedo ker okwongo noseliekore ne moko kuom jogo mane dino gwel kobedo ker ne en achiel kuom jatend migawo manyien masani koro gwel e migawo no mar weche omenda nano migosi John Mbadi. Ni wacho ni kadipo ni migosi Odinga dino loyo en manino bedo jatend migawo. Koro aparo ni gini ok oyude gi buok ahinya ni mar dine migosi Raila Odinga yud telo dino yiere. Koro atemo paro gi pacha ni ne osechako ikore ne gini kata doko ni lek ne nogo break matin duogo ne e lemo ni oket kotenore gi singo manosemiye lony ma en godo. Gima koro timore kaendi miwacho ni koro idhi tise gi mach en ni moko kuom gigo ma ker ne wacho kaka achiel kuom financial bill ni wacho ni mane achiel kuom yore mane dhi yud godo osuru mane dhi siro moko kuom chenro mag dongruok e pacho kaendi. Ang'o momiyo migosi Mbadi gi sani nyalo bedo gi tich matek. Ineno ka sani owach kata e oboke kaendi ni ong'ad moko kuom weche dongruoge mang'eny gi omenda madirom bilion 122. Migosi Mbadi kadonje e lemo ni tich matek ma en go sani en niya ere kaka odhi ywe odno ere kaka odhi pong'o agulu miwacho ni sani ni nono. Kiwacho ni en fuok mantiere kanyo omenda kata rem mar omenda maromo kanyo bilion 340 kod 6 mano monego bed ni ibugo kendo kosebuge ineno kanyo niere kaka mae oganda dhi bedo gi thuolo madhi nyime mano bang' kosekwedi kata konosewito oko paro mar chik mar omenda kata finance bill 2024. Mane pek ma jatend migawo manyien migosi Mbadi ni godo lony mare network mare kaachiel koda tudruok ma en godo. ODM kata riwruok mar Azimio ne wacho ni ne gin gi jotelo mane nigi lony mane nyalo loko. Maendi koro en kibarua maduong' mondo mi giprove kata giket ayanga ni ginyalo. Koro maendi kata kopogore gi pong'o fuok en ranyisi ni to jog migosi Raila Odinga mosewacho ni nyalo loko Kenya be gidhi timo kamano makoro migi thuolo ni. Koro migosi Mbadi nigi tich to kaka osewacho nyoro ni orwako gwelo no mateni oyie mondo mi okaw nikech kata samo obire migawo ni nong'eyo ni nitiere achiedh nade e migawo no. Aya bathe ka iwinjo koro gimondi kanya koro mojog bende mantiere karka jatend piny no wacho ni ero ODM yie mar riwruok kod en wach ni en ODM ok Azimio. ODM emoyiere kod wacho mano en sign of patriotism kata bedo jopiny mago man gi chuny piny e chunygi mane ka mentiere karka iwacho ni ero Odinga ne nitie kod paro kiwenjo kanyo ni ero ne poko
bedo kod ng'eyo ahinya kata yie chunye ni jo kanyo mag ODM gi koro riwre kod joge Ruto mano e kabinet masani. Nyocha waneno chieng' cha e od bura mane od bura malo pacho ka ndio ayueyo machuo kata short recess. Gima nokwongo timore od bura ni ja od bura migosi Peter Kaluma nochung' onyiso chung' mar gi ayanga to sechego yudo ka nitiere statement mosegol gi duond bura mar ODM. Nyaka gi e sani ok apar ka en gima nokawo migosi Odinga gi buok nikech mokwongo noselero ni oikore ne loso sirikal malach kata moyaw. Gima sani timore gi sani ni ing'iye kaka jo ODM ni mar adier jo Azimio mago kotelne koda Kalonzo Musyoka gi jotelo mamoko nodagi. Joma noyier nyoro kineno migosi Hassan Ali Joho, kineno Paranya, John Mbadi, Wandae, magi jodito kendo momako lemo riwruog kata duond burano mar ODM. Gisani nyaka gisani en ni koro idhi ng'ini to koro ODM gi UDA keny margi ni dhi nyuol ang'o kotenore koda gombo ma jo Kenya nigodo e wechego mag dongruok. Kuromo gi joma noko mantie weche mag dongruok kod mamoko mantiere kar kae ite mar 7 mane kama sigana ntiere kin mamoko modhi nyaka ite mar 8 nyaka romo jangang' yudane gik mamoko mantie to piny ka nitie gimoro mantie. Yes. Otego mane Gachagua oketo osewach kanyo ni Gachagua's trap failed to stop Raila from getting into State House. Adieri mar wachen mane mano kama entiere kar kae debed ni ma adieri mar wach chal mar wach kama entiere nosewacho kata ni oyo ok obi donjo machiegni. Magi gin mana siasa ma pontiere mano kadinyo. Ing'eni bwana Cleo, historia ok nyaruchi. Historia nitiere mondo mi otai kata ki I make decision to historia nitiere ahinya to historia mag siasa. Migosi Raila Amolo Odinga en achiel kuom jotelo go mosebedo katimo winjruok kata kama wachako nonro mar oboke. Maendi aneno kata news mane watimo kinyi masani. Maendi koro mosruok ne mar 4. Koro ja lup ker ma pacho kaendi kata kanogolo wachno nonego beno ng'eyo gima historia osebedo ka wacho. Ndalo moko naneno governor machon ma Uasin Gishu migosi Jackson Mandago nowacho ni ng'at achiel kuom josiasa ma pacho kaendi moluor ahinya en migosi Raila Amolo Odinga kaka osebedo kodonjo e siasa ma pacho kaendi. Gima sani ji wacho en oteku kata otego manoketi ni kanye nikech gikone to migosi Raila Amolo Odinga odonje telo ma pacho kaendi. Atemo wacho ni nyaka gi sani migosi Raila Amolo Odinga omiyo dho jomoko nikech sani koro osedonjo jogo osegwel e tend migepe mopogore opogore. Gikone to ng'ama onyiero mogik en migosi Raila Amolo Odinga. Nyiso nang'o? Migosi Gachagua ne wacha weche gi to noonge lai makare mar chungo migosi Odinga e donjo kata riwruoge sirikal. Ne kuromo gi joangi winjo kanyo kaka chal mar wachen kachel koda kasigana machelo mantiere ite mar 8 kanyo ndikni kanyange soma ni bed kod ng'eyo ni joma tindo ne gidwaro ang'o. To sani bende iwacho ni gik magi ma giyudo ka sani iwacho ni ero gigo mane gidwaro mathoth. Dwach gi maduong' ne iwacho ni jogo mane oriembi e jumbe mokalo nowacho ni sirikal owuo jokwa nowuo kacha kik duogi kata kamano aneno ka en pogruok maneno maduong' ahinya ka koro giduogo kendo gintiere e telo kaachiel koda ka lokruok mantiere senior officers mago mantiere military kanyo bende lokruok ma kamago bende oneno kendo nyedhore lela mana kama gintiere. Nitie jok mathoth mantiere kar kae e ite mar 12 nitiere jal ma koro ndiko kanyo kaka iwacho ni osebedo kanyo ka bura mano makne kata mane ng'eto mano chiw nen mano mar ni mondo mondo mi onegi mano wacho ni Stephen Bertrand Munyako ma bende nonyuol Nairobi ka koro yudore pinyno ma Saudi Arabia. Iwacho ni kaluwore gi chikego mago mag sharia wacho ni mano kaka entie kono wacho ni en nek mantie kanyo ka ide mana mondo mi ochul kuor nikech wacho ni ketho mano mabende nomiyo ochopo mano e kar twech kata jalano mano ma Shimeisi mano mantiere Mecca
mabende koro okete kama kama. Anyuola mare osebedo ka kwayo higa mokalo kata chakruok mar higa ni mondo mi omigi thuolo mondo mi gikel ng'atgi kata jaheragi pacho kae. Penjo mantie ni kubiro pacho ka pod odhi nyime gi twech makocha kose odhi bedo bana ng'ama ni free con. Magi achiel kuom achiedh nade ma moko kuom jo Kenya osebedo ka kadhe nikech pinje mag jo Arabu gi gisebedo ka giluongo nyithindewa e tije mopogore opogore, ahinya to nyithiwa manyiri. Tiyudo ka gin gi chike mopogore gi mekwagi, ahinya to mago ma oko omiyo luor ahinya ratich oganda, ahinya to mago mimiyo godo luor ngima mag oganda. Iyudo ka gisani bende waonge kata jowa kosedhi e pinjego mag Arabu waonge koda tudruok makare gi jogo manyalo wuoyonwa ka wasedhi kuno. Gini medo keto ngima jo Kenya andaki mokadhe, nimar ka wasedhi kuno to onge kaka watudore gi tend pacho kaendi, ahinya to migawono kata mochung'ne wechego mag pinjego maoko, ahinya to pinyno mar Saudi Arabia. Kamano nyakoro mogo jong'oranga ite mar 15 kae ka watieko gazet mano mar Daily Nation ka wantie gi cartoon mantiere e ite mar 15. Ntiere hashtag moro mantie kanyo manje simu ng'ato kulore ka ng'ada some owacho ka ni I have heard you clearly. Mano kama ntie kanyo to ochalo bende gik mowinjo gi kama odhi golo jotelo mano winjo ni dwaro mondo lokruok obede. Giri gik moko ariyo mopogore kona gino mineno kar kae. Raymond kato bang'e ng'e waranga ne wach mar Olympics mabende ochakore pinyno mano mar Ufaransa. Maendi en gi meaning matut. Ineno ka Gen Z wuoyo to ng'ano chiko ite simu. Ma temo nyisang'o Gen Z lai ma gisebedo ka gitiyo godo e nyiso ng'ur mar kata gigo ma gisebedo ka gitiyo en kokadhe simu hashtag. Koro ng'ano chiko ite hashtag to nyiso gina winjou. Achiel ichakineno apani tipono en mar jatend duond buch ODM Migosi Raila Odinga. Osetimo mosruok moro kanyo, Kipchumba Lowe osegole e bugo cha. Ochalo mana kar yugi. Kata nikech magi kaka recycling. En kamiso e gik moko mochido koro igolo kala kanya achiel kachiel. Koro omose to ose wuodhe taka. Koro awinjou to gimowinji opogore gi gimitimo. Mae gima jafwambo mo cartoon temo timo kaendi. Yes. Aya nyakoro mogo jwang' weche thoth mantiere kar kado ari mondo wadhi nyime sa oseromo sa achiel. Jowi Raymond. Yes. Ang'ina da mi thuolo mondo mimiya wach bari mogik to magi team ma Kenya modhi e Olympics ogichako maber mana ahinya mano mar rugby. Argentina nogogi kanyo. Warito ne odhi chalo nade e kinde mabiro. Gazet mar The Standard kodhi thuolo mar rango meda mana wach mari mogik sani kaka otiyo. Erokamano Kileo. Wach mara mogik en jowa matindo pacho kaendi mosebedo ka timo ng'anyo margi pacho kaendi. Nyocha wakwedo moko kuom jogo mogwel kata wasebedo ka joma tindo osebedo ka nyiso ng'ur margi. Daher mar nyisogi kata katieko ni pod pend chik ochiwo thuolo mondo mi gidhi gichiw ng'ur margi. King'iyo article 118 section B kamano endo mano mar the public appointment oyie ne japiny dhi chwalo ng'ur mare ne clerk ma pacho kaendi. Koro adier wasebedo kata gisebedo ka gitiyo gi lai mag mbui e chulo ng'ur margi, lakini nyaka koro wabede gi kaka ginyalo timo gigi mo otenore gi chik. Oyienegi dhi kendo ka giketo gi neno mar dhi siro kata kwedo gwelo mag jotelogi. Kidhi itero ng'ur mari ne clerk mar assembly kapok ochak gogi kogno. Koro kata ka gitimo weche mag kwedo to ging'e kaka binyalo timgi ka giluwo chik. Mane wachna mogik. Erokamano ahinya Jowi Raymond kuom bedo kod okinyi ma kawuono. Mane makelo giko maneno magazet koro mag jwang' sensa achiel seche mag Afrika ma ugwe sa achiel mar okinyi. Aduoko kae kod twak mokwongo ka warango chal mar piny Kenya ahinya e welo mag jotend migepe. Kik idhi mabor, kete mana kanyi ga Cleophas Oluoch, jakisumo kanya kwar mokenya kach sango, oriti masani.